The only way we will earn respect from others in this country. Chenro mar kawo kurutu mar jolweny norumo odiechieng' manyoro ka jalup jatend jolweny Lieutenant General J.M. Wangi oyange kaka mano timore makare kopuoyo jogo manotayo chenro go e gwenge mopogore. Bende opuoyo rowere gana gi gana manochope kuonde manoyang mar temo hapgi ka e gwenge ma Kisii e kinde ma chenro no ne orumo. Rowere miche gi miche nowuok mar temo hapgi ka gibedo kod paro mopogore ewi kaka chenro no nota. Simfrosokinda nigi ler mathoth. Chenro mandiko joma dhi riwre kod jolweny osebedo kadhi nyime pacho kae mangima kendo ywayo kwan mathoth mag rowere maonge tije. To en ang'o madwarore yudo thuolo mar donjo e bad migawo mar lweny ni? E gwenge ma Kisii Central, rowere mane chopo mar temo hapgi ne omiyo rak mapek kaka yo mar walo kwan matin mar kurutu moket tenge ne gwengego. E pap ma Kisii National Polytechnic, oganda miche gi miche ne omondo chiewo sa 11 okinyi ka gimanyo thuolo mar donjo e bede adek mag jolweny. Lieutenant Colonel Isaiah Ongesa chiwo lere wi gigo ma oganda nyaka kadhie e chenro no. There is an age bracket. Today I'm looking forward between 18 and 26 years. Once you pass that stage, then you will check your documents to see your documents whether they are genuine and they are clear and you meet all the requirements as per the qualification. After that stage, you move to the next step whereby you'll be subjected to preliminary medical checkups. After preliminary medical checkups, for men, they'll be subjected to 5-kilometer run. For women, they'll be subjected to 3-kilometer run. Mondo wayang chenro ni makare, magi gik ma jogo moyuoro ne chenro ni kadhoe. Odwaro beda kicha kendo mabeth mar timo gima idwaro. Felix Nyanga en achiel kuom jogo mane nigi geno, kata kamano geno mare ne ogore Lwanda. Inafika hadi niambia kwa division yangu neve ichukuliwe. Si mimi nimekuja kutafuta kazi kama yote mwingine wa Kenya. I don't trust the process. Mimi nimeambiwa niko na shida ya kitovu, nikipumua irudi ndani ama nje, iko tu constant. Nikaenda huko kuchekiwa, wakaniambia nitoke juu sina meno. So mimi nashindwa meno ndio naenda kufight huko nje au ni mtu. Chenro mar kawo kurutu ne geto medo kwana pisas mag kadet, jolony mag lwedo, johala mabedo kod apisas mag jolweny. Jogo ma ochopo gigo madwarore onego chope kambi mar Embakasi Garrison tarik 18 mar dweni. We note with satisfaction that the recruitment process was largely successful on account of participation by different security agencies, ethics and anti-corruption bodies, the media, and members of the public. Members of the public are advised that the shortlisted applicants for the categories of specialists, officer cadets, as well as tradesmen and women will be notified through the Ministry of Defense website and mainstream print media between 17th and 24th September 2023. Kakoro chenro mar kawo jolweny orumo ayanga higani, rowere mane nigi geno kata kamano dwaro margi ne ok ochopo kare, nigi geno ni gibiro chako kendo gitem hapgi e higa manyien. Simfrosokinda, Ramogi TV.